Ne, wiri koda nyako. Ibika. Tindo koni kange kumidhiye dong. Kama dhiye uchuni nade? Tindo koni kange kumidhiye. Gochiro jo dala winyis gina awuok to okawini pesa to bende kazi koma dhiye okadhi kodi. Tindo kiwuok to kinyisa kumidhiye. Eric. Nyako mino wach koda. Magi tang'o mana kendo. Ila duka godhiambo awinj kendo kipi miya simba. Kenge ya joko. Eric. Be wanyalo wuoyo? Tinde pachi ni mabor koda sana. Amina yawa ok sani. Ini bende mihera dondorima. Kawuono ang' ni chiemo. Bang'e. Tinde ok ahero loso koda. Be nitiere kaka nasekosoni? Nind kinindo. Ayueche mang'eny.
Oyumre Sara. Oyimre ahinya. Tiriyo nade? Ariyo maber. Amina, to bende in kare adier? Ang'o mosekethre? Be in kare? Koso nyalo bedo ni nitie gimoro machandi? An kare. Ayuonda ma ok jiranda mang'eyo. Be in kare? Wachna adier. Ing'eni ngima samoro nyalo bedo matek osiepa, lakini en mana kujikaza. Sawa sawa. Pole sana gima nyalo bedo machandi. Mos sana. Sawa. Kamano kaka ngima inga. Kawuono kale maki ni kale ma, lakini pole sana kwa kale. Musa yunyosia. Pole sana. Ibiro dhi maber. Gimoro amora biro bet kare. Sawa sawa. Sawa. Musa inya, lakini kidwa ng'ami wuoyo go to an ka. Ana mana kae. Kidwa ng'ami wuoyo go to bi abi wuo koda. Musa inya, sawa? Sawa. Pole sana. Wewe idonje ot. Musa inya, sawa? Sawa. You say, you promise now. I'm a bit over, yeah. So easy love, so I we shine, yeah. I be having on the cold nights, cold vibes all night, my mind. Thinking I could be like on fire. All I know, I'm a cold vibe. Yeah, I'm feeling all the cold vibes. Cold night, all alone by my side. Don't know what to do, but I feel right. Right around, I'm gonna be alright. Baby, have you know? Wait a minute, what you gonna call me right now? No, yeah, I see no. Ang'o momiya kale malit kama? Ok ajaber koso. Koso an gi kasoro moro. Be nitie gima chando. Nosebleed, thinking about you. I got nosebleed, thinking of you. I got nosebleed, I got voicemail on my phone. Don't know what you're thinking. Maybe later you may come over. Maybe we can have some chick and maybe don't. I can take your trash cream day. Yeah, but would you come over? Would you come over? Tell me what you mean. Tell me what you're thinking, baby. Tell me what you want. Tell me what you want. Tell me what you want. I know that you're feeling me. I know that you wanted me. That's why every time you sending me voice notes. Yeah. Why you sending me voice notes? Yeah. It's cold in the winter. No, I don't want to. I'm a bit over, yeah.
So we still love, oh, shrunk it, yeah. Say it's winter, summer, you know summer. Sunlight shower, it's the cold of summer, baby. I need you. I'm back by my side, and you know, baby, you know what you're thinking. I know what you want, but you calling me right now in 90 a.m. Well, I ain't gonna pick up your phone, cause I know what you want. It's 90 early, cold in the winter. It's night and summer. He's in love, and baby, you lonely, lonely, lonely. It's winter, yeah. It's dance on the green, fresh. Tindo kone kange kumidie dong. Kama vile uchuni nani? Tindo kone kange kumidie. Gochilicho dala winyis gina au kutoka okawini pesa to bende kazi kwa madhi okavi kodi. Tindo kiwo kutoka kinyisa kumidie. Eric. Nyako mimi no wachikoda. Magita ngoma na kendo. Ila duka godhiambo awinji kendo kipi? Mia Simba. Sara. Jauda tindo oknena kaka chiege. Dibeni nitie gima rach koda. Kata ngimana. Amina. Osiepa. Onge gima rach kodi kata gima rach ngimani kata chiel. Gimora amora marach. Rach gi jaodino. En ye gimora amora matimre oduni, timre nikech en. Mane japap kondiek. Omiyo in onge gima rach kodi. Inyako mobolore kendo morito ode. Sawa sawa. Omiyo wek neri ka shida. Jaodino e shida. Iwuotho nade kawuono? Ke ubadhi ni kids ito. Wabe pin. Amesi kawuono. Ngeni kawuono aloso ni chiembe miero gacha. Maybe kawuono wanyalo chiemo together. Ose chiemo. Lakini dongan matedoni. Ongna kicham matedoni ko. Nyako.
Itoro. Eric. En gi ng'at machielo mihero koso? Kar dhogino. To kata bed gi ng'ama chielo, adi time ang'o? Ing'eno bedo kodi atimo ni favor maduong' seriously. Akonyo kori. Nikech en nyako moran, en dhako ma pache kti, wiye omoko. Seriously. In fact, jodalau nomiya mna bed kodi nono. En tiji en bet kato gi chiemo. Adhi tamanyo takelo ti chiemo. Idhi penya mofuwo. Mago to penya mag mipenjago. Dhako ka dako tami to ting' giki. In fact, onge gik miting'o. Lewni mana nyiewogo gi pesa werigo ka. Dog koru. Ini ng'achielo kisi. Ito na moods nono kar kae. Teno kan busy. Kikamany pesa. Ng'achielo. Atemo ndi. Kata obedo ni ang'eyo ni neno dhako machielo. Ang'o mane atimo makelo magi te? Ang'o ma ok atim maber? Amina. Ang'o ma isiko kimiyo Eric chunyi te? Isiko kimiyo Eric chunyi te. Ihere. Ahiya en chuori. En jaherani. Tihere gi chunyi te. Lakini dichuogni en muofu. Okone gik mitemo timonegi. Okone ni here. Ang'o ma imiyo chunyi te? Kik iwach kamano Sara. Eric en chuora. Kendo ahere gi chunya te. Amina. Dichuo masiko ka chando chunyi. Ok en chuori. Eric ok en chuori. Eric japap. Eric jabayo. Eric jamiriambo. Mano ok en chuori. Ng'at machando chunyi ok en chuori. Unajua kwanza soda yako ni gani? Juice yako ni gani guys? Now we are 2 in 1. Hivyo ndio venye unanikunywa, nikikukunywa.
Na ukimeza naisikia kwa tumbo langu. You're the best. Umaliza shule haraka juu. Natamani kupeleke home. Nataka nifanyie the finest things in life. Twende Maldives. Twende to any place that you wanna go. Twende shopping. Ni shule tu inanizuia. Sasa yuko ku distract. Good. Side. Eric. Kawuono tajuki. Ajuki. Neno timbeni marichogo. Timbeni mofuogo. Timbeni mang'wego. Asengi. Ne toka taki sefu wenyo. Adi timu yango. Ingendi ne bed nyako majaber, nyako modimbore, mondisore, kaka nyarane. Singemfuata? Singemtafuta? Wait, you are married? Babe, see hivyo. It's complicated. No, it's not. You are a liar. Babe. Usinifuate na nimeenda. Babe. Eric. Ineno marakodi. Orumo gi kaendi. Marakodi orumo gi ka. Achako ngima manyien. Man gi mor. Gi kwe. Imagine, hiyo fala ilinidanganya na hadi iko na wife. Ukijua venye amenibo. Sasa sijui nifanye aje. Hata sijui. Aje sasa. Nimekiacha na huko. Na wife yake. Sijui. Imagine. Hey, umerasani Eric Tagre. Adier. Chakre nyocha ya? Eric anateseka. Wewe Tagre. Wewe Tagre. Ana sa Tagra moro. Macha kaka wadwe gi Tagre. Todhero. Odhero. Wewe ujui. Odhero. Wewe kode odhero. But one thing nimerealize. Ni luoruok. Tangu toke. Everything yenye inafanyika nzuri inafanyika kwako. Na luoruok gadier. Ingeni naparo ni kawuok. Chako ibingeni bet matek. Tinge ango? Mama, you didn't lose. You found yourself. Ni mondo mine ng'ama dhako kowe ode bo amua ni dwa dak kende. Ok en gima yot na dhako wadi. Ok en gima yot do. Dhako we ode. Ba we ode adier bachak maisha ne kende. Gima dhako no neno keny kanyen mong'eyo. Gima koro ng'ato kenyen mong'eyo. Owada. Chuo chendo, iwacho ga ni mon chendo. Chuo to chendo saidi jodi. Omera. Amen. Chiega. Abiro kwayo ng'uono. Amina,
Amina yen na care. Yen na kusuni. Kendo gigo wanatimo ni ok na ber. Amina simo kona gui. Ko belen. Ne agoni koko mbele jikaza uni. Amina aye ketona. Amina nyaka nidhi tinde kata ukatedi. To kata tedo chiemo tama akanyal chiemo. Amina kata kani tich to pachano maneo. To kadoge to pacha baya. Amina biro kwayo ng'uono mondo iye wadagi. Ayeni na ket. Asai nyar ma ng'uona. Asai. An naseng'uono ni chon. Mak mana ni dak e ngima mar lit kod kuyo. Ok anyal doke. Amina gigi wacho kamano. Ok anyal dok e ngimani. Asefwenyora. Amina gigi wacho kamano. Kendo asefwenyo dak e ngima mopogore gi mana dak udi. Ok anyal gombo wito ngimani. Konyasa Amina. Amina gigi wacho kamano. Amina. Ngima mar lit gi kuyo ok anyal dok ere. Keto kenda. Rito gula keto kenda. Keto kenda. Achaka ya keto. Well. Yeah. Kwaheri, usisahau kila mwanzo una mwisho wake. Mengi tumeyaona, wengi hawatayaelewa.